Machiegni kendo nyakuorom Gajwang' e chenro mar Ang'ichwelo wadhi mbele gi weche manyien. Jariemb taksi moro kaachiel kod minode dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Homa Bay kama noringie kodgi bang' jonjore moko mamanore kod gi lweny nomonjogi ei ot e gweng' Malala, Homa Bay Town. Yangore ni miyono bende ne jonjore ochuo timone anjao e kinde monjno. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa lerno koya e kaunti ma Homa Bay. An gimotimore no gima late na kwanza kuma late na kabisa en ka janjore okao ka tim marach gi minodi ka nyithindi kaachiel kod in bende ibet kanyi neno. Derep taksi no majagni 35 ne oringo e kar thieth maduong' ma Homa Bay kaachiel kod minode bang' yudo hinyruok maricho e monj mane jonjore moko mane omanore kod gige lweny moko magalagala ne otimo e odgi sa 8 kogwen kama bende ne giroche ratiro mar minode e kinde monjno ma familia mare wacho ni chal ka gima ne otim kod joma ong'eye. Jomoko omonje ot gotieno gimoro sa 8. Jogo noyawo dhot moko winjo. Koro en gima po mana ka jogo ne ot to chwade gi gima chalo chuma gogo toke molus. Pacho chako duogo pacho chako duogo matin chako goyo side mar bath wang'eni. Kasto jogo koneno oro mondo dwanegi. To pok owinjo ga isu moro mane ko gi ng'ata e gweng' or whatever kata kuonde motiego. Wawei wan ji abiro ka nyaka nindo gi chiege te. Koro jomoko dieno ne piny to jomoko nindo gi chiege kanyo. Magwegi no to mora chapa ne gitimo gine mbele nyathi men goda achiel. Pa iwono gitimo investigation. Ruoth marito Arojo kama ne otime monjono lero ni jonjorego ne ochwado tok derebano kod lenda wang'e gi chuma moro madike kinde monjono manowe kod hinyruok maricho kapok ne girocho ratiro mar minode. Okoni joma undogo mane gin ji 7 bende nokwalo simbe 2 mag ong'we yamo kod pesa mane giyudo e odno ka okoni gitudore gi obila mar nono matut tim makochno. Kwang'iyo giwuok mana gi simbe ji 2 gi pesa ma kash 3,800 ke. Koro nwagombo ni ka ose osiptal to gi polis biro lowe malutut mondo ng'e ni to ang'o motimore. En tim ma okwedi gi moko kuom derepe wetene ma gitiyogo madwa ni tend arita kwe kaunti ma Homa Bay onon matut tim makochno. Kwako mondo serikal otime uchunguzi maber arita kwe okete Homa Bay. Kendo en tim makwedo kendo en tim modaga ahinya. Wakwayo serikal ni kalure kod arita mosebedo mok ber e gweng' kendo e wi dino Homa Bay Town. Serikal wuog oko mondo tim uchunguzi e wachno mondo jonjorego one ni serikal omakogi mondo donjnegi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.